No bende wachako waneno ka Ogai mar obila e pacho kae, mano Japhet Koome bende nogwe tao. Nyaka sani mago gin moko kuom lokruoge ma bende koro nonyuolore kaluwore kod ng'anyo ma bende noneno. Aneno ka odiochieng' ma kawuono king'iyo kata mana mbui mopogore opogore milome ma bende osebedo ka kere ng'anyo biro bede kor gwenge mopogore opogore pacho kae. Iwacho ni occupy everywhere, Ruto must go. Kopogore gi mano bende ng'anyo ma kamano aneno ka bende onywand nyaka governors e igi. Aneno ka nitie moko kuom sirikande mag gwenge ma bende biro bedo ka ng'anyo nyaka log tich mago mag governors magegi. Ng'anyo ma kama e tielo machielo diwach nang'o? Apani mane ng'anyo e tielo mokwongo ne ineno ka jalop jatend piny Gachagua nodhi owacho Mombasa ni intelligence nofelo Kenya, nofelo Ruto, kendo kaka sani apani intelligence pod fele nikech ujiro ng'e ni en ang'o momiyo ji ng'anyo, to en ang'o modhi address nikech kowacho ni ogolo jotend migepe nikech Ford Foundation omiyo ogolo jotend migepe, mano be en president aina gani ma jomoko buogi migol jago jotend migepe ni temi lok kabit manyien mai ng'eno tame wuotho ng'ama dhi wuok oko joma ka joma sani okawo jumbe adek ka en Nairobi to ka State House kama nitiere joma every day ne ma State House kae ma nyoro ka Nyasaye okonyo wuok odhi nyaka Nakuru. Koro obed page gi intelligence mare ko ene shida mane makalo Kenya momi Kenya nyithindo gi wacho ni sani giwacho ni nochako chiwo green light ne nyalo timo gima ber to jogo nyithindo neno ka pod odhi mana back to gik mano mondo koro ng'anyo ko nyalo lokore omiyo kawuono gine street an kendo an kaka bath Gen Z kanyo mantie ana support gi 101%. Mayo ni nitie justification mar dhi ng'anyo odiochieng' ma kawuono. Ng'anyo ka ng'anyo ok dwa tiyo tich mondo yiere na ma jopiny mar rito sirikal. Nikech nyaka sani ka rowere pod ng'anyo, ging'anyo ka bende gisundo piny owacho. Gidwaro mar mondo mi lokruoge mopogore opogore pod nene. Emomiyo napenja semo ni lokruoge ma bende oseneno ma bende jatend piny Kenya osechwalo. Bende giromo. To gin lokruoge mamage ma bende king'oro ne mbui pod Gen Z dwaro mar mondo mi otim. Nikech ka giwacho ni occupy everywhere, Ruto must go. Apani adiri mantiere mana kaka nanyisi kaka nyocha an kodi e twak mokalo ni chal ka gima okwa keto okenge mabeyo mag ng'anyowa. An dahero nyocha ka ker loso X-Space